nikech ing'eni higa mokalo nwaneno ka report moro nyiso ni hola ne sirikal noidho koa atamalo 8.6 nyaka atamalo 16.4 koa kuom bengi ma pacho ka. To hola ne ohala matindo tindo nodok chien koa atamalo 7.9 nyaka atamalo 0.2. Nikech nyiso ni ka sirikal holo pesa koa e bengi ma pacho ka, to mane ma bengi dwaro no figures ma 2024 to early 2025. Yes. Sani the uptake mar credit the private sector has shot up kabisa. It has been increasing. But kudonjo mo the kwayo problem pesa mar hola ne okobiro nikech sirikal no kawo pesa. Problem mar hola ne nikech interest rates ne ni malo. Banks ne keto interest rates malo. Achiel kuom reasons ne ni ng'eny businesses ne ok chul pending bills gi. Koro liquidity ne ni low, ji mang'eny ne default. So banks were not ready to chiwo pesa ne ji. The process was high. Sani king'iyo bank interest rates gedok piny. Sani the average interest rate, the latest data was at 14.9% from 17.2% 1 year ago. So in November last year, compared to November 2024, or up from 17.2 to 14.7. So the private sectors are cow more credit, and the data is there. But kuku all pesa to do private sector digo. Well, pesa to wobro continue all and any okwabi okoning wa all irresponsibly. Nikech ng'eyo all kaugo pe domestic market to gi external market gin gi strengths gi to gi weaknesses. Yom nitie to strength nitie. External market bro miyo okwa crowd the what term private sector yudo pesa from the domestic market. But nitie risk mar external market nika shilling odok piny, value mar shilling odok piny to wachulo pesa mang'eny go and sirikal obro bedo kendo zero sum game nikech koro kendo bro chuno wani koro kwanyal dhi olo pesa oko wanyalo mna olo domestic market nikech budget marwa and many countries in the world. I can't how many countries in the world manage balance budget. Budgets negative deficit all through. And any gap no emoning wa lower. Okay. Emomine kwa sea ne wachako at 8.3. Sani one at 4, 4.9, 4.7. Okay. We want lower it mondo to about 2.5. I don't know mulu weche moka domestic market be ki ole pesa ahinya to cushion that foreign currency fluctuation, but inyalo crowd the private. So nyaki balance the two, and we are balancing the two very well. Okay. What do you know